Nairobi. Atamalo prabich mar Jopuonjre sikund primar ma Kihumbuini mantiere Kangemi e kaonti ma Nairobi norem chopo e sikund no kawuono tok jowadgi yudo hinyruok kaluwore kod iro malungo wang' manyo obila odiro ma ochwe olwar e sikund no e ng'anyo manyoro. Ten sikund no yango ni jopuonjre ma ok tin ne 40 nyo otere kar thieth kendo ne otimnegi thieth bang' midhiero. Skul mar primar ma Kihumbuini mantiere Kangemi kaonti ma Nairobi en achiel kuom skunde mani kod achiedh nade kaluwore kod ng'anyo manyo bagi kod kweth mar Azimio odiochieng' manyoro. Chuny jopuonj koro dang' ni gima ne nyalo mono atamalo 50 mar jopuonjre chopo e skul kawuono kaluwore nitiere ni somo kidek chung' e wi ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Jopuonjre skund ni nyorik dhi nyime kod chenro magi mag somo kaka pile kinde ma iro malungo wang' nyo luar e achiel kuom kilese manyo jopuonjre nitiere. Tiya gasinyo bae wall ma skul minyo donje skul minyo hinyo nyithindo manyo bete klas machiegni gi wall. Nyasaye wagwanero kamano kabisa nikech kadinyo ok Nyasaye nyithindwa gedinyo tho. Chochni kod buok nyomiyo jopuonjre 42 ringo de od thieth ma Eagle Nursing Home. Kaluwore kod director mar od thieth mar Eagle Nursing Home Laktar Sikuku, jopuonjre go ne ni kod buok kaluwore kod chochni manyo bedoe. Jopuonjre 41 nyo thiedhi modok pacho ka achiel kuomgi pod yudo thieth. We brought them in for first aid and also emergency resuscitation. All of them, we are pleased that they responded, though one of them is admitted. Jopuonj kod apisas e migawo mar somo koro penjore gima ne nyalo mono jopuonjre go chopo e skul kawuono. Nyithindo manyo hinyre gite. Apar gariyo kende mobiro. Pradek onge. To chando chunywa kuma pradek gintie. Kech wakia koda kendo odwoge osiptal. Alfachiel mi adeg pradek kende mobiro. Nyithindo 1,000 ok obiro skul. Mano gima lit na kabisa. Kendo awacho sirikal okonywa. Kama andamano ni timbre kendo mondo miwa security. We want to make a follow-up, even if it means going to their homes, so that we establish where they are, what is their health condition. If they are at home just relaxing, probably in fear that it might recur, then we would establish. But if we find that their condition is not right, we shall make arrangements and have them be rechecked in a facility. Commissioner mar kit chwech maromre Njek okwedo tim mar nywako jopuonjre ng'anyo ka gidwaro mondo piny owacho kod kweth mar Azimio odonje winjruok mar nyayo kwe pacho ka. We want to condemn this in the hardest, strongest terms possible. And we are saying, Kenyans, please sit around the table and talk. Leave our children to be children and to get their right to education and protection. Nimeingilia kimombo, lakini Wakenya wanasikia. Hakuna haja ya kuja karibu na shule. Kwa nini hamwendi hata msituni? Kwa nini mkuje shule? Endeni huko barabarani, wacheni mashule. Penjo maduong' en to en ng'ama biro deo ngima jopuonjre kendo keto negi arita makare e kinde ng'anyo go. Kapod wantiere weche go